role mar josiaya en kanye kata gik mwawacho gi konyo josiaya nango. Okay. However, in the absence of the governor, ngano makoro dhi represent executive, nikech koro ing'eni executive emoripo bedni timo gigo midwane mondo tim to deliver the services. Omiyo kaka ne deputy governor wacho nyoro kendo nya winje ma clear, dware ni mondo ging'ini to where did the rain start beating us? Okay. Nikech kama governor nitie, josiaya must be told. VOJ ne antie Siaya weekend mokalo. Kendo ne wan gi arambe moro dala St. Peter's Nyabera. Mano dhi maber kabisa, wagero kanisa manyien. Okay. To kane wasewuok to nikech speaker be osiepna noro na gimoro matin mondo ajole godo kama ne adwani mondo achopcha. To ka wuok to ji penja ni to mi yoro nwa mus mar speaker ni. To mar governor da kikelo to governor wa Kevin, governor wa ni kanye. Iwinjo wachno nikech koro ber kilero ne josiaya. An bende japiny moro nyogo simu ka nyoro kopenja ni VOJ wan ga gigeno gi jofwambo gi keyo ma unyiso gik moko ma wan ne pok wawinjo ga. To wach ne ojasiaya to dak Mombasa. Nikech ng'eno be chunye chandre. To mano is also a lapse mar leadership mar county. Keche VOJ ang'eyo ni ng'eyo kendo jowinjo wa ong'eyo ni office of the governor en office maduong'. To within the office bende nitiere kaka waselero etieng mokwongo ni ka governor onge to kata deputy onge to waziri nyalo chung inyalo yier as per in section 34 mar katiba marwa to represent weche mag tich mag county. To mano is just part of bawaloso nyaka e weche mag chief of staff, waloso nyaka e weche mag county secretary. There is another very critical department milongo ni Office of the Communications mar Communications Director in the Office of the Governor. Okay. Sama koro chop kama jo piny chunygi chandre manyiso ni kara koro nitie jogo mabende okti e yo makare nikech jofwambo dware ni mondo konywa e ng'eyo kuma governor nitie. To nikech en governor ma samoro nyalo loso, onyalo engage o team press conference kata ondik press release. Okay. Nyocha neno ka barua moro ma be nase confirm nen propaganda timo rounds social media ni governor resign. Tawacho ni to madang bedo wach malich manade. Senior counsel miwa mna information through the paper okobi mondo ulos kod josiaya in a proper way. Yes. Omiyo magi gin lapses ma as josiaya, and because and we am a member of many other professional fora masiaya, we are seeking to engage kata mna official indiko barua mondo wapenj ni to governor mar Siaya ni kanye. Tangono momiyo deputy governor is not effectively taking up his role mar mondo bed acting governor sama governor onge. To in this sphere mar gik matimreni speaker ma is now the most pronounced kata chieng'no na penjo speaker ni to koro my name chung mbele kaka koro governor ni wach malich ndi ang'o matimre. To nyisa ni Kevin josiaya nyaka mi services tinyeni koro ka speaker wacho kamano, it means ni there is another gap mantiere executive ma the political face mar gima wawacho cha nikech samoro mheshimiwa speaker eno engage from a political angle nikech onyalo bedo gi lek kata gi interest mopogre. Okay. To wapenjire ni to sama lek gi dhi mbele to services mar josiaya sama jogo jotich ma Siaya wacho ni poko chulgi. Penjogo inyalo penj ng'ato duoko akuom ng'a ka governor onge. Kata ka mibadhi moro neno penjo. Kata ka mibadhi moro kata emergency moro nyalo wuok sana. Not to say ni governor nyaka tim gik moko te, but the kind of engagement ma wasenene counties mang'eny en ni kata waziri mar county ok nyala wuok no dhi timo gimoro, nyako seek that authority from the governor him or herself. Okay. Makata kodwa tiyo gi team mare mar chief officers, mar directors, mag office mantiere department ni, to that authority nyaka wuok kuom governor. Koro sama governor onge kama, to authority no ng'ano madhi miyo jogi mondo services obed delivered. Wan gi fuok maduong'. Fuok maduong' kabisa ma is not necessary, to dware ni mondo bed addressed within the shortest time possible. Nikech fuogno miyo services moripo bed ni josiaya yudo ok giyude e yo makare. Wajawacho ga ni effective and efficient. Manyiso ni iyude kama kare, e yo makare, e sama kare. Erokamano.
senator donjo kanade nikech article 96 mar katiba odiero no tiji senator ka Eni anyiero nikech koro ne wasewacho wach party. Eni wanto senator marwa en senior youth leader. Yes. Kata kidhie party kacha to en duol motegno kabisa. To mano is another lapse. Nikech kaka iwacho yo makare, the senator uripo bedni oversight county service delivery, performance and also implementation. To kachop kama koro senator onge, kechobe koro onge, pok wawinjo duond senator gigo machando josiaya. To senator tije koro dware ni mondo bed two levels. One, onyalo seek to summon report mar kama governor nitie. Monyalo dhi e senate kacha to chung to wacho ni kaka josiaya, senator mar josiaya nitiere fuok kendo wakia kuma governor marwa nitie. Yes. Konywa uru yudo governor marwa. To I'm sure ni senator masiaya ong'eyo kama governor nitie, nikech koro kata mana simbe migoyogi kata tudruok mopogore opogore osiep mantiere kuom senator gi governor, at least I'm sure ni ging'eyo. Okay. Teko mar party ma waselose cha. Omiyo koro with that knowledge ma senator nyalo bedo godo, dware ni mondo o expressly come out mondo onyis josiaya kata ochung e bunge kacha, nikech bunge no e kama olose e lojo piny. Keche wasewacho ni senator is also a representative of the people at the national level, kaka MCA is a representative of the people at the local, ward, county assembly level. To mara ariyo, senator nyalo timo mediation role. Okay. Onyalo bedo negotiator. Manyiso ni kanitiere fuok, maneno kama, kata kanitiere gaps machalo kaka ma nitiere siaya, to senator nyalo keto joge piny. Nikech benda feel ni senator ma Siaya bende pok osetiyo e yo makare mar mondo konjo Siaya in terms of addressing fuok ma wasenenogi. Nikech kata kane nentiere impeachment motion, wang'eyo kaka senior youth leader no gocho kata ok nogo kura impeachment motion. Okay. Kane nentiere weche mag loso mane kata senate wacho ni mondo deputy governor odog Siaya mondo gilos, wang'eyo engagements kaka senior youth leader ma senator marwa osebedo ko engage. Omiyo kwayo mar josiaya en ni mondo senator okaw patik maduong' kendo take responsibility mar bridging the gap ma waseneno kanitiere e low governor kod deputy governor ma Siaya. To mae en best practice mabe waseneno katimre in other counties. For example, king'iyo Nairobi kae nitiere senator, to en senator ma is very progressive, active and agile. Kanitiere gimoro marach matimre, osedhi e senate, olose wijo Nairobi. Kanitiere summon kata mana luongo ma senate oseluongo do governor ma Nairobi, to en kacha. Kendo wacho ni to an gi SMS ng'ato noro na timre kama, can you explain? Okay. Nikech mano e low kata platform ma senator nitiere godo engaging gi challenges kata fuge mopogore opogore ma county government nyalo bedo godo. Kamano. Wach mangima mokalo en kanyo sayo gi dakika 37 mano mar okinyi ma kawuono nyakwaro Mogajwang' ma en chenro mari mar Ramogi Baraza. Wago mbaka ka wang'iyo weche mag tend loch nanga. En saa 3 wadongi dakika mara 23 mar okinyi. Ma kaka senator kaka speaker nyocho loso nyakwaro Mogajwang'. Kaloro koda weche mosebedo kanitiere penjo ma josiasa osebedo ka penjo, wan bende ok pod kwang'eyo nyaka kawuono kama governor maru nitiere. To wageno ni wanayud wach moriere ter mabro pimo kama governor nitiere. Governor nyalo tawo sirkal kene office ma Siaya, onyalo tawo sirkal kene dalane Masiro, onyalo tawo sirkal ka entie Nairobi kata kumora mora ma entiere. Chik onge mondiko ni nyako bedi mane office. To kata kamano, mae governor mosebedo ka beti office kendo tiyo tijene. Wuok nane ten to information wach mayudo en ni machiegni ka obro duogo kendo ji biro medo nene e office. Bedo no onge office no komiyo ji ratiro mar fuong'o wach. Kawuono governor to ngima. Kiny ne governor okawo speaker oketo mondo bed ng'ama ochung' makare. To kata kipenje ni ere otas mosign momiyo speaker mondo timgo gino bende onge. Ka kendo piny chakru niyo wabiro gi petition ne governor ka onge office ndalo 3 to nyaka koro mondo wagole kata ogwetao mokisiam kata chik mowacho gima chalo kamayo. Mago gin mbwakni gi weche kendo gin timbe moko machalo ka gima ineno mana marach ne nyawadu
kapo ni ok obiro ofis. Ang'o mamiyo wich ok diwil gi chiemo? En bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo. Farmers Choice loko ngima ma kawaida bedo sigana nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Be japur mag kothe kaka bando, bel kata kal. Isebedo kido lal machiegni gi nus mar chambi nikech kute kaka thuth kata mong'ere kaka osama. Kute matucho cham kaka osama osebedo dholo makoch ne keyo magi. Ere tiende mondo gimed ketho chambi. Kan chambi maber mondo igeng' kute. Tigi Skana Super menarita makare mar geng' kute ei dechi, orito chambi kuom thuolo malach mokalo. Ti kod rapim mar 50 grams kende kuom gunia mar 90 kgs. Skana Super, kinga kamili kwa nafaka. A product of Osho Chemical Limited. Ang'o mamiyo wich ok diwil gi chiemo? En bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo. Farmers Choice loko ngima ma kawaida bedo sigana nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford. Tiende niya gimakore kod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyaka piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi, nyiew math mar Predator, ibo yudo ma wiye rachar. Ng'i gimondike bwo wiye marachar no kato iore namba mar 294 844. Chikiti en Predator ma wiye rachar katiore namba mar 294 Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Neler mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. Moride poka nena mwere kod nyar town kaka siatun mari D*812*784#. Moride poka nena mwere kod nyar town kaka siatun mari D*812*784#. Be in gi lek mar bedo gi ot? KCB Mortgage mi nyaka $1.5 machulo ni gimoro amora nyaka pes loya. Kaeto ma ichulo mana kuom higni 25. Lim bad bengi mar KCB moro amora kata yuatole namba 071808000. Manyo Speaker mar County Assembly ma Siaya okayude simu kanya kwa Ramogi. Ageno ni abro manye kata bange kanyo nyakwara Mogajwang. Ni governor nyalo tiyo kamora mora kata edala ne ni sewacho liaison office ni sewacho headquarters mar county. Be onyalo chair cabinet kaen oko mar Kenya, either through Zoom, Google Meet. Pentine lokore gweng. Yeah. VJ duoko mabor kendo machiek ne answer no en yes and no. Okay. Nikech kaki wacho maber ni wan gi digital tools. Piny sani tinde odhi mbele kendo nitiere gigo minyalo timo kata online. To mak mana ni no mare en ni nitie limits. Okay. Nikech kawa yao ni koro governor nyalo chair cabinet kata nyalo run county oko mar office,
to mano governors bro take excuse. Okay. To ng'eni tich mar ng'atno milongo ni governor, County Governments Act to luongo gi ni Chief Executive Officers. Koro inyalo imagine ni nitelo ne kambi ma ok neniga. Haya, ka ok neniga to koro waziri mar pi kama osekete budget ma oseger pi ma koro joekre mar mondo yawe opuodhe mondo chak tich, ng'ano madhi tiyo tije machalo kamano. Keche waseng'eyo ni tij governor is both administrative, it is leadership and is also political. To kaka governors watiyo Kenya kae en ni physical presence no e gima miyo samoro inyalo kata mana yieri iduokio tich. Okay. Physical presence no ema miyo samoro kata jopiny nyalo engage kodi. Koro public engagement and opportunity mar konyo jopiny understand kaka county tiyo, especially e counties mabe waseneno ni offices mag communication bende ok kony counties go. Koro governor ok nyal bedo ni en odwa ni mondo run county outside the county public service center. Okay. Keche wasewacho ni CPSP en very very important. Kanye kama tije mag county itiye. Okay. To bende nitiere gigo ma governor ok nyal timo ni koro kaka contracts gigo ma itimo mag county ma facilitate tije mag county ni timo outside the county government. Structure mar Kenya ka onyiso wa mana ni county liaison offices te wasewacho ni almost all the counties ma Kenya ka gin go office Nairobi. Mar Josiaya ng'i kama nitie, ne wadhi kanyo chiema ne wayawe kendo samoro wajaromoga gi kata governor kata gi officers mopogore opogore. To failure to address this issue, kendo awinjo speaker koloso maber kendo wacho nyaka gima waselosi. Failure to address wach mar presence mar governor ni ing'eni is a ground of impeachment. King'iyo article 181 of the Constitution of Kenya, wasewacho ni gwetao kata absence mar governor nitiere about 4 sections. To one of those ma wawacho en impeachment. To grounds of impeachment ing'eni wacho kacha ni abuse of office, to nitie nyaka gimoro miluongo ni gross misconduct. To sama koro inomi tich monditi kata kama koro wantie establishment mar RMS ni koro VOJ eno kubiga office chulti chule samoro kata kimanye jipenye to odhi kanye okodwa wacho kama entie tije midwani mondo tibe okoti ang weyo office nadier. Omyo the office of the governor is a very high responsibility office. Okay. En office ma ok wanyal kao ni kori onge. Josiaya anyalo engage market mana petition. Okay. The only challenge en ni petition ni odhi drop embele speaker. Tieni speaker to kaluwore gi wach mose kako se loso to koro miyo wa gimilongo ni conflict of interest. To be owacho wach mar petition manyiso ni chal ka gima jomoko oseoro petition Siaya. Nitiere group moro no oro petition joma mokalo chien. Kane gidhi bando ng'eyo ni governor margi ni kanye. Mano is within their constitutional right. Okay. Kendo gin gi opportunity mar mondo odwokgi. To ka eber to petition no should be executed e yo ma clear. Makata speaker should also be at the forefront. Mar mondo o build capacity, or build the confidence mar Josiaya in the county assembly. Nikech ene jatend county assembly. To be waseng in the absence of the governor wase with the magote, then the speaker can act for a period of 60 days. Okay. Within which then a by-election mar governor and deputy should be called. Okay. To mano katimre, to bende wan gi other precedences mabe waseneno. Governor Manakuru bende no lal modhi kumoro ma bende wawinjo mana karane en America odhi konyore to ji ne ok ong'eyo ji ng'eyo mana ka ji openjo, but based on penjo and advocacy and ger mane jo Nakuru gi jo Kenya te wuok godo, yes, nonyisgi kama governor gintie. Counties moko be waseneno kaka Maturu kana ndalo moko odhi adhia for almost 2 years ka onge deputy governor. Ni en koro daka piny moro loka kucha. Wacha nen West Pokot. Nen West Pokot. Mane odeputize Lonyangapu professor. Yes, correct. West Pokot. Ni en koro onge. Si achuni be ma MCA moro nodak mana Jaman ka. To dongine ka koro special species. Omiyo magi gin precedences VOJ ma ok beyo. Koro challenge mabende nitie en ni kata kawa lose article 181 and impeachment and removal of governor gi talking here 181 to to katiba nyiso wa bende ni parliament bro loso chik
shall enact legislation providing for the procedure of removal of a county governor on any of the grounds mentioned in clause 1. Manyiso ni chik mar golo governor e tich to pod waonge go. Okay. To king'iyo NADCO report nomiyowa about 9 to 11 legislations ma achiel kuom chike manoripo bed ni loso ne en chik mar golo governor e office. Koro mano bro konyowa e breaking down kaka koro presidencies ma governor can be absent for a certain period of time. Chik wacho nango to ere kaka jopiny dware ni mondo yud information no to services moripo bed ni miyo jopiny how can they also inyalo konygi nango mar mondo services go mondo oyudre, not to say ni service delivery kata weche ma walose mag tichgi ni governor ema nyaka timgi. Wasewacho ni oversight kata mana advisory kata weche mag ng'iyo ni to the overall direction mar gik matimre county mago gin tije ma katiba marwa omiyo mana governor kende. To bendo lero ni ka governor onge to vacancy no ere kako bedo filled. Omiyo mago gin gik ma bende wasomo as jo Kenya in terms of strengthening ugatuzi marwa. Nikech ni next week bende wan Homa Bay waloro Homa Bay kache devolution conference. Omiyo sadly to say en pok anene program kacha which mag legislation and some of the gaps ma waneno ka, but berne en ni on the sides bende nikech governors ni kacha te county attorney attorneys bende ni kacha, attorney general mar Kenya ni kacha, major offices mar also critical bende are part of conference kan. Legal affairs committee ma counties be probedo kacha. Yeah, justice and legal affairs bende ni kacha, public accounts EACC nyogolo report nyoro weche mag mibadhi mag corruption e counties. Omiyo magi ng'enyne ni ka wan kacha to koro miyo wathuolo mar mondo wago mbaka kata obedo ni gionge main program but koro wanyalo timo caucuses mopogore opogore ma bang'e to I hope ni wach josiaya ni dhi neno in a very clear way. Kamano. Ji samoro nyalo penjore gimomiyo wagede ahinya wach mar siaya nikech ma en nyakalondo ma tiyo gi dholuo e chopo it jopiny. Koro ma en gima ne pok otimore e sigand piny luo ka, to ing'eni devolution pod wendo kuom ji mang'eny. Koro en gima ne pok notimore, koro nyaka wagoye mbaka nyakwara Mogajwang' jo Siaya nigi ratiro mar ng'eyo mathoth. Dibende kinde koro chopo mondo wabed gi chik moro mayango tij jalup governor. Ang'eni Senate ndalo moko ne osechako go mbaka ni. Ing'eni VOJ mano en correct, to bende king'iyo katiba marwa aeting'iyo nyaka section 32(4) mar gima oluongo ni County Governments Act. Mago gin chike manyiso wani to jalup governor tije nango to en a principal assistant mar governor, manyiso ni sama governor onge to jalup governor oripo bed ni tiyo makata mana vacancy makoro walose ni kaka koro watwake wach josiaya ni okoripo bed ni timre nikech jotuo dware ni mondo yud thieth e osiptache skunde to lor, but koyep to dware ni gaps mane obedo identified last term ma e skunde mag county oripo bed ni bedo addressed ma ok ni koro idhi nyis jopuonj ni magi pok waloso nikech governor onge. The absence mar governor okoripo bed ni bedo felt, but wasewacho bende ni based on the nature mar kaka wago siasa, kaka watimo siasa mekwa kuondegi, mano manyiso ni nitiere gaps and loopholes ma are politically attached ma gibe ginyalo bedo addressed politically, but chik to onyiso wa maber ka governor onge tij deputy governor enango. But however ayie kodi ni pod nitiere fuok ma bende waneno e weche mag kata office mar jalup governor. Nikech samoro governor nitie, jalup ne nitie. To koro gina ka jalup ne is just gallivanting. Ena ng'at ma ang' watim ang'o, ang' wadhi nang'o. To ng'eny jalup governors gibe gin osiepena. Koro samoro wago mbaka. Samoro yoro ne kata barua inyise ni to ma governor odichni okibiwa e bura ni mondo yawnwago kata mar mondo nikech otimre e county ni and is a good thing mondo ibendi chak build profile. To se nyisi ni to governor ang' no feel nango kabiro kanyo governor. Koro mago bende nitiere gaps ma samoro jalup ne bende gi lek moro mbele ka. To donge ng'eny jolup governor kipenjo gi to gina gi lek mano donge gi mosa nyaka chando Siaya nikech jalup governor no chung 2017
to jalup governor be nochung 2022 be nodwa chung as 2013. 2013 nochung 2017 be nodwa ni mondo chung kata mana 2022 ni be ne wawinjo wach lep Okay. ni part of the challenges mar political en nikech lek mar dwaro mondo bed governor. Koro governor nene ka ng'ama dwa piem kode. Koro governor samoro feel ni kwame a lot of power to profile ma walose cha. Oh, yes. Nikech mano is part of the reasons makata speaker marwa anta hero gik motimogo nikech ing'eni vacancy should never be uphold. Okinyal koro ling ni governor onge ni koro gik moko ok timre. Kaka wasewacho, services must be delivered. Okay. Kotimre yo makare to kwabi penjo. Batang bang'e ka governor onge to speaker ema chung to pesa moko lal to ang wapiny kata nitie gik moko ma ok dhi maber mano to ang wapiny but king'iyo nikech analo ikaw ting te maber gi marach. ikaw ting te king'iyo kaka speaker dhi to is a progressive leader omiyo mago gin gik mabende konyo wani to gima oluongo ni separation of powers ni between executive and legislature beyond gigo teko kata tije ma katiba omiyo gi chike mamoko go to e case kaka mar Josiaya ni ere kaka uripo bed ni wa navigate can the speaker call the deputy magi bed piny magi winjire to ere kaka ngwatim can the speaker call the county secretary the chief of staff the cabinet the senator mondo gibed piny mondo gi agree nikech king'iyo intergovernmental relations however en chik matudo serikal mamalo gi sirikache mag kor gwenge kata mag counties but nitiere committees bende ma inyalo los within inter and intra county. Koro intra county manyiso ni en gik ma timre e county kaka koro ne rais de Homa Bay for example nitie committee mar local county administration manolos sani devolution dhi timre kacha nitie committee molos mar jo Homa Bay kendgi to bende nitiere intra county manyiso ni kaka koro devolution dhi kocha to jo Migori, jo Kisii, jo Kisumo nikech boda ma Karachuonyo ka jo Kericho nikech Sotik areas kata mana jo Bomet gibe ginyalo bet piny man gitudre gi jo Busia county and Siaya kata LREV block mar the 14 counties magi penento one of us is hosting the devolution conference watimru nango mano koro en inter county committee so within the county kanyo be koro whoever wants to emerge the leader kaka koro speaker Jojo Kode is emerging the leader onyalo propose ni yawa seani to marwa kik wawe uru mondo gore piny then no summon kata luongo the leadership the same way manage the state house kaka gibende dware ni mondo moving forward and I'll be very happy kata mana loso gi speaker manyise ni to gap manenoni okubed piny mondo address challenges manyalo affect services ma Josiaya nikech ingeni my county kama iwacho ni ward devolution ae my chuny devolution kama jakom ae maka nitie chuodho moro mamieno sirikand county ma Siaya en gima kata piny Kenya mangima goye nyong'ong kaka nano kigoye nyong'ong kochakre jumani ok ber kendo wan gi hope ni kata jakom eno wuon be kama intiere oneno gik matimre Siaya kendo wan gi hope ni wan gi geno ni samoro bendo dhi loso mar mondo kony Josiaya understand the lacuna kata gap nikech governor marwa to is a very good head is a good mind kata mana within the space mar council of governors peers ne kata within the senior councils kanyo en mind ma ok nyal bedo taken for granted omiyo his absence kuma intiere gik ma samore wacho e wiye ma ok beyo ma gik ma we hope ni the leadership they take a very strong stand mondo kony Josiaya mondo set up precedents bende ne counties mamoko kamano wachia ni nitie gi thuoke mang'eny anya dibende ma momiyo governors moko no kanodonjo nomiyo jolupgi tije mamoko mondo jogi obed modich mano en good practice deputy governor marwa en CC muchuni weche mag pur maka puro gore piny to ipenje kodhi maber ene ma en wuon wach ipenje ting'eni mago gin gik mwaluongo ni innovation nikech ka in jatelo to koro nyaki provide leadership manyiso ni ibedo jatelo no ae timiyo nyaka ji direction nikech not just nikech deputy governor samoro dwa bedo governor but magi bende gin jotelo they have expertise gin gi skills
kaka deputy governor wa Siaya en CPA holder en CPA holder and gik mosetimo kata in other countries kaka South Africa kuri kechana sebet kode mwase nyaka gombaka nyeni kata 2013 en gi mheshimiwa Rasanga gi an we used to convene gimilongo ni Siaya Professionals caucus gi jok moko be manosebede county kaka our former chief of staff among others to kibet kode miwinjo kako loso to the dream and the hope mar Siaya en gimoro ma inyalo mana pimo gi kata mana Qatar kata Dubai kata Singapore kata pinje moko ma oko gi but the challenge of leadership kake time ema samoro goyo these progressive and good minds so your platform kinyalo miji mar mondo gi parento inangono mikele mesa ka kama ni dhieno angono ma in go madang waket kana chiel mondo ger godo Siaya Siaya with the stories ma waneno katimre okber to ber ka jotelo bet piny mar mondo gi break the ice e weche maricho gi mana kaka ne gi the state house magi bet kana chiel magi loso magi winjre ni to koro memorandum ma owuok godo ka en ma to gik mwadhi timo chal kamai mano is the spirit ma an as Siaya as a practitioner mar governance and protector of devolution adwani monda kwagi mondo gibed piny gi provide direction mondo services ma jo Siaya adwani mondo be delivered odhi mbele ka gibedo delivered erokamano sade kwa dongi deka chiel nyakoram gajwang na pimo ni wach moro kalure koda chenro ma okenwa kanyo kod Farmers Choice ke pimo na kanyo timeless moments timeless joy moments mari parni wan kanyo kod mondo mopogore yod meat kit chiemo mopogore nyalo bedo sausages smokies kachiel kod ring anguro moler maber ang'eni jomoko ere gokinyi ahinya mae momiyo amedo ng'isi ni kiyiero Farmers Choice ok ibido mana chiemo kende to ibiro yudo mor mochwere nyakwara Mugajwang kinde duto te mae momiyo amedo ng'isi ni chwalna ote marika kimia gima waluongo ni timeless joy moment mari kod Farmers Choice igni 47 ka gimi mor mochwere bende ka ng'aduogo nyakwara Mugi abro ng'isi e ber makende ma bende okelnwa kod promotion gi soda mar Pepsi kunywa airtime na Pepsi oduogo kendo duong sama inyiewo soda mar Pepsi kiyao raum mare pekecha kata inyiewo Mirinda gi flavors go te 7 Up Mountain Dew kachiel kod energy drink mar Sting ebuo peke raum ne cha nitire nemni moko maromo auchiel manyalo mi mwandu maching nyalo bedo airtime data kanyakla kod pesa cash money mimi aching nyakwara Mugajwang gimitimo kise yawe kada yele kamano to bueno kausimbi mar Safaricom kidio *459*3# tiketo codes go kiketo to kagir kiragi ibro yudo mich mabede ber kodi nyakwara Mugajwang ne ngata mane iga mara paga boro kadhi nyime inemo yieni to yawe ne mwandu te mag SBC Kenya mautingo Pepsi Mirinda 7 Up Mountain Dew kanyakla kod Sting donje tugoni en nono to itiyo mana kod namba ni Safaricom kende kunywa airtime na Pepsi opodhe kod BCLB namba N258 chike moketi nyakalo en Sadek nyakwara Mugi wa yido weche manyien kod Vincent Otieno kagene mautuche kod gwenge Matuch ka kod kacha wan kod yondamo kondamo mar yango ni matimore kor gwengewa kokelne gi Coop Bank Assurance Intermediary Oyaore nyakwara Mugajwang kendo machiegni Gavana ma kaunti ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o wacho ni gedo mag yiedhi manyasani ma bendo losi kod fiberglass oketi mondo mi koro ting' malo weche mag bedo makare kata safety nam lolwe. Jatelo no bende wacho ni yiedhi manyachon manalosi gi bao kuom higni mathoth osebedo kalalo ngima jolupo e nam lolwe kokale weche mag masira. Nyong'o nyoloso e dho wath makichinjio medre kaunti ma Kisumu kama nyochiwe yiedhi 5 ma olosi e yo manyasani ne jolupo e dho wadhno kama bende nyokono jolupo mondo mi orwak lokruoge masani koro biro kata bedo e sekta mar lupo e pacho ka. Kawuono ni jokanyana en gima dine watimo chon kabisa to mak marani nyaka walosi kendo wawinjre mwasewinjre gi Kenya Shipyard after very constructive conversation e kindego mwachopo kawuono kama neno kakoro kumwadhi koro chiegni kech kwase oloso magi these boats made of fiberglass makoro miyo jowa ma luwo rech ok nyal
towe nam adharani. Koro nyaka wangi mbele twanyis jowa madwaro dongo kata joma nigi pesa madwaro kama gi investie. Namni en yoguchwa kar viting yo bas madi Nairobi los meli kirka nikech jowa dwani mondo koro giloko hala mang'eny ahinya dika omiya pil nikech kisetimo gimoro achiel kaka dhano mohero dongruok koro nyaka ing'i mbele ka kata biro dhi kanye. Aparo na ikwaka to en mende wayiere nikech adwani ka kwaka ni ng'ato dhi Siaya tidonje meli moro matin to kida idiyo Mabei tidonje meli ka dhi ndaro kamano. Maurice Orondo mabende en jalupo e dho wadhno ma Kachinjio nopako okang' ma piny owacho mar kaunti ma Kisumu ne okawo mar ne chiwo yiedhi manyasanigo ka owacho ni mano biro konyogi mokalo e weche mag mako rech. Agoni gavana wa erokamano kuom tich maber motimo mogeronwa jeti ka omiwa fiber bot. Sani ung'eyo ni yien mane watong'o madongo tinde onge, tinde koro fiber bot gima wanyalo tiyogo sani lony manyasani en gima ber. Mwagoni county government wa erokamano to moloyo kuom paro wa wan jolupo usebedo kuweyo waga chien to gi sani profesa ya awamu ya pili mare ni okonyowa kendo waneno lokruok matin e town area ka. Landing site molos kani okonya niya ka wendo moro nitie mobiro ka madwa tourism anyalo sweye gi yie momiya manyien manyasani fiber bot mineno ringono anyalo sweye godo kendo kabire landing site abedo gi yot kor kalor kawuok oko kendo yot kor ka idho yie ma oko ywa oko inyona nyona machiegni tiwuok. Koro gini ber bokonya yo kaka medo dhi. Weche moko nyakwara Ramogi ni kambi mar Kipenzi Sugar Limited olando chenro mar gero kambi mar rego niang' e gweng' ma Mur Malanga sublocation mayudore kar chung' od bura malega Usonga e kaunti ma Siaya. Kane oloso e kinde chenro mar kawo pach jopiny kotenore kod wachno, chenro no bende ne otim e chiro ma Mur Malanga. Jal ma isumo paro kuome e wi kambino mano Moses Kiplagat Changwany ne owacho ni kambino koro idhi ger kendo koro biro bedo mano manigi teko mar rego niang' maromo tan 1250 odiochieng' ka odiochieng'. Koge kaunti ma Siaya, George Amolo gi ler mathoth e wachni. Kano wuoyo Malanga e kinde mane gibiro kawo pach jopiny e wi chenro manitie mar gero kambi rego sukari no, achiel kuom ofisas mag kambi mar Kipenzi Sugar Limited no migosi Moses Kiplagat nofulo ni gidwa gero kambi mabiro bedo ka rego niang' tan 1250 odiochieng' kodiochieng' kendo gigeno tudore gi jopur ma e alworano mondo pur niang' ma ok tin ne hectares 6,000. The investors have agreed to actually invest on the farmers, ensuring that farmers are registered here and all the registered farmers will receive seed cane which will be supplied by the factory, so that in the end, by the time the factory is running, we should be having not less than 6,000 hectares of cane. Ofulo ni gigeno tiyo gi jopur niang' 4,000 ka tin e yalego Usonga mangima, ka bende ofulo ni jopurgo biro nyaka yudo chiro ne chambgi mamoko kaka bando kokalo e kambi no. This investment wants to be very farmer friendly and is coming with a number of value propositions that will be made available to all the farmers registered with this factory. For example, every farmer registered with Kipenzi Sugar Limited will have an opportunity to find market for his maize crop at the factory level. Migosi Kiplagat omedo ni kopogore gi jiwo pur niang' kod oduma, gin gi chenro bende mar jiwo pur olemo mar avocado e alwora no. One of our directors of this company is a very major player in horticultural sector in Kenya. And based on this relationship with the farmers, he may want to roll out an avocado program again to every single farmer registered with the factory, so that they can have another line of income. Owacho kata kamano ni gibiro chako konyo jopurgo eko mondo mi opidh niang' kapod giluwo chike ma idwaro kapok oger kambino ma oluwo ni gigeno mondo mi obi ochak tich e higni 3 mabiro. First of all, we need to get this investment to be approved by NEMA. We expect that within the next 3 months, we should have NEMA having considered our presentation to issue the license for the factory to be set up. And after that, we will need another 3 months process to engage with Sugar Board, who will issue a license. And after the license from Sugar Board is acquired, we will then start the journey of building the factory. So principally, we are looking at 3 years from today, we'll have a factory running here. Ne Radio Ramogi, County ma Siaya, and George Amolo.
Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Radio Kenya negito kolore kod ikruok maduol mar IEBC ni godo witing maen godo e mbele ne tingno mar neno ni yiero ma higa 2027 biro tayo makare matimore mana bang' juma manok kende banka commissioners manyien mag duolno ne chamo mar apisi magi moko kuom jodak ma bende koro seyo ikruok maduol mar IEBC nigo mar biro tayo yiero ma higa 2027. Mimi kweli mimi sidhani kama nitakuwa na imani na IEBC ushona, sababu IEBC tayari tumekuwa tukiona tayari ikifanya uchaguzi miaka hapo nyuma. Unapata nyinyi mnachagua viongozi lakini IEBC ndio inachagua viongozi wao. Kabende Uganda jo Kenya moko wacho ni duol mar IEBC en duol ma odido kar kende makmani nyadi mathoth sirikal kachiel kod bede migepe moko mag piny owacho thoro donjore kode kendo ok weyo titije e yo makare mondo mi koro chiw duoko mar yiero ne Uganda jo Kenya duoko no mahuyanga kendo man thuolo. Thothgi wacho ni gionge kod adier ni duol mar IEBC biro tayo yiero ma higa 2027 e yo makare kamoko kuomgi bende wacho nyaka gi sani commissioners mag duolno kachiel kod jakom mare nyaka gi sani chal ka gima ni koma giseyiengore kotenre kod yiero ma higa 2027. Jagoro mong'ere bad migawo mar weche mag thieth Mary Modhoni bende koro jiwo joma mine mondo mi obed ka koro konyore kata dhi nyuol e ute thieth mag sirikal. Ka bende wacho ni okuma mar thieth mar SHA okawo ting' duto mag nyuol e osiptande duto mag sirikal. Modhoni wacho ni SHA koro okawo ting' mag mine ma nyuol e yo makare kanyakla kod mago bende timonegi bero mong'ere ni cesarean section kata CS makoro nitie mondo mi mine okaw thuolo ni nyaka gidhi gi nyuol osiptal nikech ting' mar nyuol osekawnegi. Again with SHA to the pregnant mothers, they very well know our Linda Mama program. If you're giving birth normally, then SHA caters for 10,000, and when you go to the theater, then governor's facility will be reimbursed 30,000 shillings. It is important to know that so that we can continue registering to the Social Health Authority the insurance that is going to assist each one of us at any given time to have an accessible, available, affordable and acceptable quality healthcare. Mabiro secha bende lipode mohiu to koro yango ni mine moko ludhi ute mag thieth mondo mi gikonyre kata ginyuol ka giparo ni biro kwa gi pesa. Gi thuolo no bende jatelo no kata kamano ne onyiso joma mine mondo mi koro ne ni nyithindegi ma johigni 5 kaduogo piny oyudo chanjo chenro ma isiro gi sirikal gi thuolo ni gwenge mopogore opogore e pacho ka. Important to note that our community health promoters who are working from household to household, they are also helping us to identify these mothers and guide them to take their children for vaccination. Every child below the age of 5 years needs to be vaccinated at the right time and the right dose. Komachielo nyakwa Ramogi en ni jonyuol onyiso sirikal mondo mi koro one ni gigolo omenda masiro som jopuonjre kata capitation fund e wangsa motelo na yepo mar sikunde dwe netam mar adek. Kane otelne kod jakom Alensi machon Martin Ondong, jonyuol go bende koro wacho ni nyadi mathoth gi nigi chandruok mar nok mar omenda ma sirikal onego beni neno ni gioro pesa e wangsa machon mondo mi koro kik bichun jonyuol gi wach mar chulo school fees kata mochakore. Ondong ne owacho ni sirikal nigi tim moro ma kare mar oro pesa modeko, wach ma bende olero ni osebedo ka kelo ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag somo e sikunde ma pacho ka. En gima oseng'ere mater ni jonyuol okwinj mayot ahinya sama koro dhi yaw skul e sani e third term nikech sirikal ok ter pesa ne skunde kaka dwarore, to sirikal ni bende ochako duoko pesa piny to skunde onge pesa, omiyo jopuonj yude matek, to ng'ama yude matek mogik en janyuol. Adwana kwa sirikal ni ka giyie to gine gima ginyalo timo kapok oyaw skul mondo jonyuol oyude yot, gimed pesa mag capitation mondo at least jonyuol kata kanya chulo pesa matin. Piny ok yot. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche mamoko en ni duol ma ochung'ne kedo kod weche mag mibadhi EACC ojiwo mondo mi koro kaw okang' e wi lipot mar nonro ma yande ne gitimo. Nonro no mane oketo apisa mag obila
elai manyime kaka jogo ma jomibadhi mogike pachoka. Nondo no nyo yango ni mibadhi midhiero maduong' makoro sekwako sekta mar weche tije Thurka ka weche mag chiwo asoya iwacho ni odwa jimbore mokalo e apise mag piny owacho. Moko kuom jo Kenya oko mor kod wach machalo kamano ka bende nyo gigolo pachgi e yo machalo kama ka gilero ni en adier ni mibadhi to tiap e apise mag sirikal. Kata kamano apisa mag obila to pod ni elai manyime kutendre kod weche mag kawasoya. Kitu ambacho tungeomba wasiache tu kufuatilia, wataje na wakamate waliohusika na wanaotajwa katika hizi saga za ufisadi waweze kukamatwa ama kuondoka katika ofisi, ili tuone kana kwamba huenda wale wengine ambao wako na mipango za kufanya ufisadi wasifanye ufisadi tena. Wamechelewa, wakati umefika. Kiboko ichukuliwe na rungu ichukuliwe. Hatua ikichukuliwa kwa watu wawili watatu ingekuwa jambo la busara, lakini sasa tumekuwa ni kama mtindo katika serikali yetu na katika society ya Kenya. Ati usipoiba hakuna pale unaenda. Sasa imekuwa ni kama mtindo, watu wanaiba taasisi za serikali, wakisubiri uchaguzi ile nyingine wanakuja kutuomba kura, wanakuwa viongozi wetu. Mambo ya hospitali sasa imeletwa vitu vingine hakuna hata dawa, mpaka hospitali hakuna. Kweli kabisa, kila kitu sasa Kenya imeoza. Giko mar weche manyien nyakwara Ramogi kane gin mago motuche kor gwenge. Watudre sa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Magone matuch ka kod kacha. Wan kodi ondamo kondamo mar yango ni matuche kor gwengewa. Kano kelni go kumba mar Coop Bank Assurance Intermediary. Obed ni dwara rita no handi. Mwando ni kata mana mar jomatiyoni. Okumba mar Coop Bank Assurance Intermediary tudi gi insurance mamoko mabiro mi duoko makare minyalo geno kuome. Limbad bengi mar Coop mantie machiegni kodi kata yuatole namba 0703 027 000. Mana kamano nyakura Mugajwang weche mamoko manyien biro ni kango chopo kanyo sa 7 mar odiechieng', kata kamano sa 4 sa 6 weche manyien e yo machuok. Orna ote marika kaingisa ni kinde magi ma owinjore mar Farmers Choice gin mage. Ma wacho ni kacha ni en kinde ma luongo ni #timeless joy moments mari pimna nena muna mi gift hamper kawuono kod Farmers Choice ma osebedo kani chiro kuom higni 47 ka gigoni erokamano kuom chung kodgi. Tinende ka en gi nyasi ni mora mora idwa rwako wendi e yo moyiedhi, mwandu mag Farmers Choice ni kodi pile ka pile. Orna ote marika ichakon Ramogi iluwe kanyo ni iluwe kanyo timeless joy moments tipi muna tabro yero ote achiel to bange abro dhiali kod mich mabende ango e okinyi makawuono. En sa 3:15 mar okinyi nyakura Mugajwang. Ago ni watieka na manyo speaker mar County Assembly ma Siaya Mheshimiwa Jojo Kode to kayude na wacho ni kacha ni bende abro wuoyo kod PS Montari mano PS mar State Department for Social Protection and Senior Citizen Affairs. Kata kamano na winjora kode ni amanye tok sa 3 kama kalore koda wach mar pesa mar jodongo ma jodongo ywak ni pesa podok giyudo nyaka kawuono ni nyakura Mugajwang. Kevin kane pok wadhi e yuen no ka nitire penjo kama ng'eny line masimu bet ka gima nitie kor ng'ikruok matin kata kamano mano ok bimono wadhi nyime. Kevin Osido wacho maber kalore koda katiba, lakini kikwa dispute the fact ni county governments bedo micromanaged from dominant political parties in particular areas. Wach mar Siaya crisis ODM ma onego bed ni bedo petition to take action mondo ngiswa dieri makende. Lazaro Kanyambok nene kamano e ote mare kairo kama na enyam. Mosna Kevin gima chande en kaka county so makaluo ni gitabu mathoth kabisa to sa be osedhito gwero koni gi koni ng'eny. Podwa neno mana service delivery e view sasa. Wabro yudo services gi karango sa osesudo mang'eny ahinya. Erokamano nyam. Erokamano kuom kelonwa Wood Siano kuom leronwa wechegi. Wan kaka jobunge ma Siaya wan be nyocha wase petition County Assembly gi leadership ma Siaya mondo ngiswa nena kama governor marwa nitiere. Waduto wane mudho kata jalup governor ok ong'eyo kama governor mare nitiere, to ma kitwa kama rach ahinya kaka jo Siaya mano go kura. Donge ma en gima onego bed ni kore ng'iya nena. Erokamano ahinya. Onyango gore erokamano ahinya kanie gwenge mag Rwambwa Ogenya. Wachi ni Mosna Kevin ni chik mar piny Kenya to ler ndi to dang bed gima ber ahinya ka koro to chiko losi ma jalup governor bedo gi tich ma oyangore ma ok ni governor nyalo mana delegate ne to penyna kanyo ni to bende in absence of governor be onyalo delegate ne speaker. Okay,
adwani duoke penjo go. Yeah, thank you. VJ mago penjo mabeyo kabisa. Kendo kachako gi mogik no. Be governor nyalo delegate tich ne speaker. Okay. To kaluwore gi mbaka mabe wasegoyo mar separation of powers, manyiso ni tienge adek mag masiro tije mag government. Nikech ni government wan gi executive, wan gi judiciary, weche mag court, kod wan gi legislature ma loso chike. To gigo te nigi jolupgi. Ome jolupgi go tiyo kanachiel, manyiso ni coordination and collaboration. Okay. But gin jok ma independent, manyiso ni tiyo ki mopogore. Okay. Koro onge chik malero kaka governor, kata ni governor nyalo delegate tije ne speaker. Nikech speaker to kaka ne wasewacho kendo katiba be oselero en gi tije ma clear. However, kaka josiaya bunge osewacho, petition inyalo or. To petition kose or ma attach on gik ma governor ema timo, to speaker ema receive, nikech en ema koro telo. Ting'e ni samoro mana kaka national government kai, bende waselero ni sama kama president onge, deputy president onge, donge wang'e ng'at manyalo act, ma en speaker of the national assembly. Koro kata mana e county kacha be, the space mar delegation mar these responsibilities to onge. But ginyalo work together in collaboration, mabe e wasewacho. Ni dware ni mondo jatelo achiel ochung' malo, mondo take up this challenge to convene and coordinate jotelo mamoko kande be. Lazaro Kanyambok, political parties ODM. Akia gimomiyo wach ni chando jowinjo wa kendo chando jo Kenya, but obe waselose ni shida maduong' ma wan godo kaka Kenya and our leadership and governance en siasa. Each political parties to gain tools of trade mar jo siasa kata mar politics. Dware ni mondo wang'e ni parties gi gin mana active during and sometimes after elections. But the moment mose yieri mibete office, to ng'eni telo ne jok moko mabe are not even your members of the party, mano sponsor imondi dhi e telo ni. Omiyo political party to kamo donje kaka case mar josiaya ni to onge. But inyalo chwal negi kwayo mondo gibe gi engage, nikech the governor to en governor mar jo ODM, kata the wider Azimio coalition. But sama kuro otiyo, ting'eno telo nyaka ne jok manodhi independent, jok manodhi nyaka gi KANU, otelo ne ji te. Omiyo dware ni mondo structure mar dispute resolution ma wawacho ni mondo wan jotelo ka, achiel kuom gi mondo chung' kata ka en speaker okode, onyalo koro convene multiple players. Koro part of the stakeholders madhi multiple stair committee cha bedo political party. Nikech koro ikikawo ni ODM ema mondo dhi sort out issue cha, to kata mana cabinet mar jo Siaya, we can't say ni jo ODM ema nitiere te. Samoro nitiere parties mar affiliated mabe negi kwayo mondo migi chances achiel ariyo, koro gin gi jogi kacha. Omiyo political party mar ODM tinyalo mana luong mondo obed as part of jogo mamanyo solution mar gap, but ok ginyal dhi e front line ni koro wane ma wadwa ni mondo nikech governor en governor wa hapana. Koro party to ber, kendo wang'eyo ni kuonde ma waaye kaka Siaya kacha, to the party is the instrument. Nikech ni kuonde kata kura ok goga. Kisekalo nomination mar party, mano gimose mana rumo kamano. Koro mano is a strong proposition. En mana ni Lazaro be ong'eyo ni governor kose yier, to koro en governor mar jite. Nikech samoro onyalo argue niya, ni achiel kuom gima ongego ODM en social democracy. Achiel kuom pila mongego ODM en zero devolution. Negi campaign na platform mar ndalo cha niluonge nango majimbo transit to devolution, decentralization of government. Yeni governor wabe is also known to be a very strong supporter of majimboism, makurusani and devolution ni.
mak mana ni koro as a party to limit gi nitiere nikech ka koro wa engage on issues of chik ma chike ma broga edwa to koro kwaseng'iyo chik to wang'iyo ni to reason ni kanye to emotion bende ni kanye nikech koro gik moko adek go ema dhi konyowa in making a decision but precedence mabedo set to en ni chik owacho ang'o e wachni omiyo kata king'iyo most of the petitions kata mana mar josiaya manodhi e senate I don't remember seeing petition for or against moa ODM party kata ka locally the local branch notemo mondo o intervene but ultimately wachno nochopo nyaka ang'ono e senate koro mar mondo wa address at that level dware ni mondo wang'e ni to local engagement mar party kata party ma branch ma Siaya gin gi wache ang'one wachni to be kaka ne wawacho toke kacha VJ en ni wang'eyo ni ngire ma en party leader bende is not immune to gik matimre Siaya kendo I am hoping ni in due course bendo dhi miyo wadwonde kendo wadhi winjo kako dhi loso erokamano Devcon 2025 biro idala mar Homabay kacha kidwa wach ni mogik Devcon biro kendo for the first time wan gi opportunity ma devolution conference is being spearheaded gi civil society organizations ma sani to Council of Governors leadership margi mar chairman Governor Wajir and the chair of the steering committee Governor Manyeri and the CEO mar Council of Governors Oye ni wanyalo bedo gi conversations ma diverse kaluwore gi theme mar 2025 ni mar mondo jopiny be omi thuolo koro wadhi bedo gi side events mang'eny kabisa ma obedo supported gi different organizations wabe as County Governance Watch wadhi bedo kacha nikech wan gi research mane watimo miluongo ni FLOCA Financing Locally Led Climate Action kendo ne watime counties madhi 24 and other partners like Kenya Platform for Climate Governance ActionAid VSO PACJA among others koro wadhi bedo kacha be mondo wa share that report to be wadhi bedo part and parcel of another side event mar public finance management and public accountability and public participation be ka wa share report mabe abiro godo kae ma nonro mane watimo mar weche mag mibadhi mag counties county integrity transparency and accountability report mar 2024 omiyo gik mang'eny manyojo EACC be wacho nyoro nyogi golo kae but ng'eny gi chal gi gik mabene waseyudo from the other counties particularly on challenges and also recommendations omiyo devolution conference kwayo en ni mondo jo Homabay orwakwa maber awinjo ni otende osepong kendo nyaka ma Migori osepong kendo nyaka Kisii be osepong to welo biro mang'eny koro kwayo en ni jogo manie biashara un gi thuolo maber mar mondo ukung godo pesa uti maber umiwa nying maber kaka ujatimoga pinywa kaluo kono kendo kata ka wendo biro to nyisi ni aonge gi kar nindo to miye thuolo mar mondo ka gia kanyo to gine picha maber mar jonagi mar joluo erokamano ahinya Nyakora Mgajwang' ageno ni abro gwelo wendo kendo tok bedo kod nyasi ma devolution conference mondo koro wang'ia nani to outcome mag conferences gi nyaka ne gichak bedo parni Nyanza ma doko conference mar ariyo nyaka ne buche makamago chak bedie mokwongo nobede county ma Kisumu loch mokwongo mar governor Jack Ranguma sani obiro dala mar Homabay county ujo hawi jo Homabay nyu bedo kod madaraka de an gi geno ni nyu loso pesa maber welo kore kadwa biro sani udhi loso pesa maber koro tiuru mariek makwani kiku ket nengo ma ni malainya manyalo riembo ng'ato onge tiende nikech awinjo kotende moko ma pile pile ka wadhi kacha kata ka wane workshop to siling 3,500 3,400 kae tiyudo godo kar nindo maber sani koro igoye 15,000 nang'o yawa to welo to ng'eny nikech is over 7,800 delegates madhi biro Homabay ndalo ang'wen kachakre chieng' 12 tich ariyo nyaka Friday gisechako winyo much welo nikech nitiere pre-devolution activities mamoko kamano osebedo katimore nyicha neno kanyo ka Senate nitiere gi baraza gi jopiny mbita medical camps moko osebedo jotelo mopogore opogore osebedo kabiro mago are based on proposals mabe wasewacho ne Council of Governors nikech VOJ mokwongo devolution conference is very expensive to common man nikech kidwa ni mondo attend to registration en 20,000
mano mana mar mondo mi badge midhi donjo godo e iye kacha. Koro tok mano to ng'eni kaka idhi chiemo, kaka idhi nindo, mago to koro nie wiyi. Koro kikawo kata mana state of economy sani kaka piny tek, to iyudo ka 20,000 ne ng'eny ji en shida maduong'. Omiyo wase nyaka petition COG, wan kaka County Governance Watch and other players, particularly mar mondo ging'ini to yudhe, rowere, special interest groups kaka jogo modak gi rong'onde mopogore opogore kod mine be. Space mane ma gintiere godo mar mondo other than the 20,000 to gibed gi opportunity. Emomiyo sani nitiere so many activities mar mondo beyond the active days mar devolution conference to nitiere pre-devolution activities bende matimre. Kaka kawuono ayudo gwel moro ni joyudhe moko iluongo ni County 47 gin gi Zoom X-chat in the evening kawuono godhiambo, kora gi luonga be mondo adhi alos kacha atwage kodgi. Omiyo magi gin activities mang'eny bende madhi mbele. Different organizations, different sectors timo magi mana mar mondo jopiny be oyud thuolo maginyalo share godo their thoughts, pachgi mopogore opogore e weche mag devolution. Aber ka jo Siaya bende bedo gi pre-devolution conference margi mondo gipere ni to state of devolution ma Siaya chal nade. To tok mano VOJ bende wabo bedo gi post-devolution conversations. Manyiso ni wadwa ni mondo wang'e ni to kwasetieko devolution conference, tang'o gini manowach, normally there is a communique document ma bedo delivered mitero ne different departments, ministries and government agencies. Koro wadwa ni mondo wa evaluate ni to ang'ono manowach, to ng'ano moripo bedni kawo responsibility, to ang'o mosetim. To even as we go to Homa Bay, nitie challenges mang'eny kabisa ma pod affect devolution. A transfer of functions, nitiere tije mang'eny ma katiba omiyo sirikacho mag kor gwenge ma pod omak gi national government, kaka health. Kendo news manende Vincent somo ka ineno ka SHA nigi so many challenges. To koro penjo en ni to watimuru nang'o? Issues of agriculture, issues of water, then wan gi pending bills, wantie gi challenges kaka mag late disbursements, pesa mae sirikal mamalo mioro ne sirikacho mag kor gwenge bende dhi late kabisa. Ma koro capacity mar absorption mar counties onge kata ne piny ahinya. Issues of on source revenue, counties performance margi ni malo ka, I mean the potential ni malo to choko kabisa, lakini choko angoma Kiambu County timo ka koro Kiambu County tingene again the proximity to Nairobi nikech koro real estate nikech kacha koro ge jok madwani mondo gedi jok ma industries kane watimo analysis sometime mid last year, Kiambu County has more than 178 active industries kama mondiko ji to gin kama capacity. Koro yeni sama indiko ji to productivity bende ni malo. Ma nabuok kabisa ni kata mana rech omena ma Missouri dala wa uyoma kucha ni ng'enyne tinga I mean loche ma kucha dhi nyaka Thika ni kanya kamilose chiemb gwen ma bang'e tiketo nwa e shops to wanyiewo to wakete e gari to kendo wadhi miyo gwen. Koro napina ni to Siaya County okonyal bedo gi local production mar chiemb gwen, mar this waste ma aka gik ma raw materials migolo Missouri ka. Ang'o ma joka timo ma wabe wanyalo timo mondo kony in a way. To miyo mago gin gik ma Saturday nan gosiep na moro mabe onyisa no winjo ilongo ni Kolongo. Onyisa ni Kevin, sama ibe wuotho kuonde gi tisomonwa rieko, ikele gik moko ma wabe wanyalo timo. But magi gin mbakni ma I was challenging osiepena moko ma Siaya ni sama counties moko timo investments conferences, to donge jo Siaya be nyalo timo investment conference mar mondo wakel investors mopogore opogore, wamigi platform to share gigo ma ginyalo timo, then wang'e ni to companies kaka ma Dominion mane timo mchele mamiyo ji tich kendo mabang'e ne nyalo miyo revenue as a county, gaps machalo manadi manogoyo investors kaka jo Dominion and many others. Kiwinjo ka sani Vincent osomonwa nyaka Kisumu nigi loso koro plastic fiber mar boats, to king'iyo kata catchment mar Siaya County is so big and along the lake region, kaka shipyards sani mantie Kisumu matimo nyaka subletting Homa Bay through Mbita port nyaka kuonde mopogore opogore go.
ang'ono gini ma wanyalo timo ni Victory Farm golo rech mabor kabisa to gibiro giuso Nairobi kae. Local productivity mar counties wa maa Homa Bay, maa Migori, maa Siaya, Kisumu, etc. Ang'o gini ma wanyalo timo as those counties mondo wa boost godo nyaka economy, yuto mar jopiny, high on source revenue mar county. So miyo nitie gik mang'eny VOJ manda mor kabisa kichaki luongo waka mondo wabi mondo wa share these ideas. Yeni samoro Nyasaye miyo wa thuolo wadhi bayo kuonde ma opogore opogore waneno gik ma ji timo to we cannot continue saying ni over 20 years ago ni Kenya ne rom gi Singapore, ni ne warom gi Malaysia, ni ne warom gi Dubai makata gimoro ne onge, it was just a desert. Ni to joka leadership margi osekonyogi masani gik ma gitimo capacity mar Singapore, very small town makata mna Nairobi ni duong ne Singapore. Ni sani koro GDP margi is almost 10 or 8 times mar Kenya. Is not possible. Then koro wanyalo discuss leadership issues gik mang'eny mabende wanyalo timo to address weche mag devolution ma sometimes spaces kaka koro devolution conference ng'eni macha to program nitie ma 2 hours panel ni oserumo kendo wane break mar 10 minutes jiduogo kendo wa discuss but ka wan gi thuolo kaka koro manende miya kane gi jowinjo wa mang'eny into their thousands to gipenjo be then we are able to neno kaka wanyalo konyre gi counties wa mondo at least bang' ka wadhi yiero to wanyalo wacho ni MCA nentie notimo kama, governor nentie, women rep ang'o mondo koro ber counties gi onen as opposed to the challenges ma waneno sani. Erokamano ahinya. Mano apani wabiro loso thuolo machielo mondo wang'i anena, wanonre anena ni ang'o ma wanyalo timo to gi yore mage mondo wakonyre go nikech sirikande gi nobiro mondo okony japiny. Odiochieng' manyoro ng'ato nyong'isa ni onge tiende manyo presidency mamalo cha ka counties makalu ang'wen gi wan gi presidents mekwa. It is true. Oking'iyo last week but one ne watimo ga nikech wan gi conference ma waloso mar jo North Eastern counties. Nikech king'iyo budget margi to nitiere sectors ma kao pesa mang'eny kabisa for the past 3 terms of devolution 2013, 2017 and 2022. Koro kane wang'iyo ma luo counties to wa realize ni pesa mosedhi ne counties ang'wen gi ng'eny kabisa VOJ ma ebed ni wan gi opportunity mar chako ng'iyo ni to ebed ni kata wa identify one local production company as opposed to jogo mabende Migori, maa Siaya, maa Kisumu, maa Homa Bay and the other places mamanyo teach Koni. To investments these 4 counties nyalo timo is able to lock out employment opportunities. Ma onge ng'ama biro manyo tich kia Nairobi kia kure nikech koro opportunities nitie. Nikech capacity no bende nitie. Omiyo this over reliance in national government hapa ni ema ose hinyowa to nikech bende counties mwalosi wigi be ose luinga ni opposition counties but sani bende wan gi an opportunity not mar broad based government but mar county governments to look at gima wanyalo timo and kaka wanyalo kungo meyo kata mana economy mar our local counties. Erokamano ahinya. Kevin abro we thuolo penjo ma abro penjo piny ni nyaka ne devolution chakre gi pesa ma osebire county kama intiere. Pesa no kimach gi dongruok muneno bende nitie kama girome koso piny gi polo en kaka piny gi polo VOJ to nikech again iwacho ni waboloso thuolo ng'eny pesa madhi e county timo recurrent manyiso ni en salaries ya en operational costs but mar development to against kata control of budget and budget auditor general and others mago te kaka chik dwaro to pok wachopo kanyo nikech development pod imiyo pesa man piny kabisa. Erokamano. En saa digre kabadega berio Ramogi. Suya mamit mar ringa nguro seche magokinyi. Sauti masmoki golo seche michiele pacho. Ndadhu mamit mar ringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende. En gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibiyudo mana chiemo kende. Ibiro yudo mor mochwere.
Binge ni kichiew miwuok ot ka okirudho laki tichal ng'ama wuok ka okorwako law. En wich kuot. Pepsodent e duoko makare e weche mag rito lak. Nengo ne ogonyore, oyudore kuonde duto kendo otiyo makare. Chiew kode, rudh kode laki, buonj kode. Pepsodent, amka nayo. Yud mor kimadho soda mora mora mar Pepsi, obed Pepsi Cola, Mirinda, 7up, Mountain Dew kata Sting Energy Drink, bang'e or nembni 6 miyude bwo pekeno e namba mar *459*3 mondo ibed jaloch mar airtime kata pesa sano sano. Kunywa airtime gi Pepsi. Winj mit kendo yud mor kimadho soda mar Pepsi e piny Kenya mangima. Opodho gi BCLB namba 0000258. Weche kod chike mantie nyaka luw. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind, and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour, and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraza Aquarium, and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mondo kwa odari mowere kod jako kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kwa odari mowere kod jako kaka stetun mari *811*414#. Sani koro kibudho gi wede anyula kod osiepe to nyakubed gi math makele kanyakla. Alose wi soda mar Mzito. Maendi en soda mar half liter kata 500 ml masani biro ni enego mar $50 kende. Obed Coca-Cola, Fanta duto te, Sprite, Crest kata mana Stoni. Ririgi saka pod ofa ni nitie mondi mak Mzito enengo moyweyo. Shika Mzito kwa bei nafuu. Mondinge mathoth kete mane chendo mar donse kokale nyakalondo mari mihero mar Ramogi kar chuny jaluo. Coca-Cola, real magic. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi ka intie boma ma Oyugis, chop Telacok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 07274 Tielo mogik mar kogweno kinyi makawuono, tielo mahakama bende abiro ng'isi ber mokende mokelno kanyo kod bengi migeno mar KCB mamiyi atamalo 105 duto te mar chopo lek mari mar bedo kod ot nyakwana Mgajwang'. Gini tiyo nade? Oyawe ne ng'ata ine Kenya ka kata in ja Kenya manie diaspora ine mawuoyo kod kinyi makawuono. Jamiso dwe, indikori kendi, in gi ohandi moro mitimo, ine mawuoyo kodi. Okocho ni nyakibed jakanyo mar bengi mar KCB. Eno yawe ne ng'ata nyakwana Mgajwang'. Ma en chenro ma konyi chopo lek mari. Dibeni pesa ema neno ka gima eno inga mar chopo lek mari mar bedo kod ot. Inyalo yudo ot
kamora mora e Kenya kanya kora Mgajwang. Wabro mi nyaka atamalo 105 te ting mar nyiepo mar odno. Parni ofa makama endi bende mulo pesa mar $10.5 ma bende nyalo yudo kokalo kuom chenro mar bedo kod ot mulongo nyingi kendo biro mi kwe mar chuny. Inyalo yiero kama idwani odni obedie kata Kiero, Kilimani, Kisumo, kamora mora e Kenya kama ngima. Nyinyo mibiro juogi chakore mana kod $9 kende. Parni konyruok kama ichulo e bwo higni 25 nyaka Ramogi kendo koro ok thungo kori ahinya. Mi thuolo ma huyanga machopo lek mari. Kaokang kawuono kiyuatole 0711 08 70 00 0711 08 70 00 kata inyalo timo limbe e branch man machiegni kodi mar KCB kawuono. Or bende ote ni mortgage e namba mar 22522 KCB Bank, for people for better. En Sadek idaka prangwen gadek marokinyi makawuono. Chal mar wangapaya moro kae mingisa ka nitie dhungruok ma nyamburko. Okay. To kata kamano nyakwa Ramogi na apimo ni chenro ma okenwa kanyo kod Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi. Kunywa airtime na Pepsi en promotion moyaone oganda jo Kenya duto te ma osechopo higa mar 18 kadhi nyime. Chenro ni endi oyaone mwandu te ma iloso kod kambini, obed Pepsi, Miero cha, sote mag Mirinda, mantie kod flavors mopogore opogore, 7 Up, Mountain Dew, kanyakla kod math majiwo teko milongo ni energy drink, milongo ni Sting. Koro kinyeo chupa mar sote gitegi math gitenya kwa Mgajwang. Eraum mar chupa pekene cha. Nti nemni moko manie ebwo peke kata raum mar chupa. Kinyeo gi nemni maromo auchiel. To ka ingi line di ma Safaricom kende nyakwa Ramogi, idio *459*3#. Tiketo nemni go duto te auchiel ka. Ma emibiro tiyogo mondo iridim kata iyud mich mari mana kadie mowang. Oyawe ni jitem to mich nitie kanyo motiap machalo airtime miyudo mana kadie mowang kanyo data kachiel kod pesa maching ma bende yudo kanyo nyakwa Mgajwang. Kunywa airtime na Pepsi opuodhe kod BCLB namba N258. Chike moketi nyaka tolo. En Sadek gi 45 marokinyi masani. Tilo mogik mar Kogwen kod Anotino Makajuma. Ramogi Radio Ramogi Karchun Jaluo Nyarakida dudu Achieng nyakoyugi Nyathi koka Sani kod Citizen Duka, sani koro kadibeni kod yolo kidwa dhi e chiro. Citizen Duka nigi jo apiko manyalo koni mwandu kamoro moro ma intie, kamoro dwa nyiewo gige ot matindo tindo. Biro timo shopping, pani biro jogi mana $200 kende kamoro moro buore Nairobi kaendi. Gima onego itim, dhi mana citizenduka.com. Kata nyalo download Viewsasa app monge chudo mora mora. Mwandu ni ibiro chopni nyaka e odi. Eyo mayot go oda mari kawuono. Chudi Citizen Duka biro kelo ni mwandu nyaka e dodi. Kidebede maka ingi wuoth mora mora medwane dhiye. Wacho ni kacha kaka nyalo yudo tax ring mag Wigo sani e yo mayot. Be an gi geno ni ise download app mar Wigo yo mayot manyangafu manyalo konyi yudo tax ring e yo mayot ahinya. Ma en thuolo mari makende. Download app ni kidhi e Play Store kata App Store kacha Wigo. Kata kindiko Wigo namba mar 20425. Chukua ride yenye inakujali. A ride you can trust.
we go, let's go. Otio nade 24/7. Wan kanyo kod chendo moketi mabende ng'iyo kaka mitoka ringo. Arita Mario ji umokalo. Onge risk mora mora. E Kenya mangima en mana we go. Cashbacks bende nitie kanya kwa Ramogi Juang. Kwa mano nitiere pesa moro minyalo duokni ka customer. Koro we go eyo manyangafu mar dhi e wuodhi moro. Namba ni mar jo KCB mondo mi lek ma ingo mar bedo kod ot mulungo nyingi. Kamoro weche maga teko marufuku ema nyalo moni bedo kod ot mulungo nyingi e Kenya mangima. Kidwaro fuongruok osiep manyalo konyi tinene mamako badi en mana KCB kokalo kuom chenro mar KCB 105% mortgage financing. Maesanya kwa Ramogi inyalo mana siemo kama ot miseneno idwaro iwacho ni man Kitengela cha madwaro gibi konyruok ma bende ichulo e bwo higni 25 gi nyenyo mar pasent 9 kende. Parni anya kwa Ramogi bichendo ma okeno kanyo kod KCB inyalo mi ofa nyaka milion 10.5 million ne property mora mora midwaro. Mi kwe mar chuny kata undiki tich kata ingi jatimo hala kata inja Kenya ma oda koko tigomo bedo gi ot Kisumo, Mombasa, Eldoret, kamora mora Kenya kamangima. Maesanya kwa Ramogi tokocho nyakibed custom mar KCB oyawe ni jiduto te. Namba enono abirio achiel achiel nono aboro abirio nono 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 kata nono abirio adekario achiel aboro abirio nono nono nono. SMS mortgage e 22522. KCB Bank for people for better. Maesa kido bedo gi ot mulungo nyingi. KCB miyo gik moko koro nyalore lek mari chopo kare kokalo kuom atamalo 105 te ting mar nyeo ot. KCB 105% mortgage financing e Nyakalondo mar Ramogi FM.